school. Pesa mantiere Kenya ka is sufficient mondo mi opuonj nyithindo. King'iyo pesa ma Uhuru nokonwa ni odiochieng' kodiochieng' na wawito bilion 2. Auditor General konwa ni wawito 700 billion per year. Uhuru nokoni odiochieng' kodiochieng' ni wawito bilion 2. Auditor General koni wawito actually 700 billion. King'iyo it's almost like the same. Giwacho the same. Kwasil kuonde ma pesa go wuokie lalie mwaketo gi kanyakla. Pesa gi dhi sikul ma nyathi dhi wuok en kochopo skul kuchochendi to somo nywe ineno. Ma kata the fact ni saboro adala kana okoyudo gimoro ma okete iye. School feeding program bende waketo kanyo wanyalo bedo gi mano mondo misomo obed mbele. By the way, seche mwaketo ka somo tiyo ana would be very okay ka somo dhi mbele koro kata koro wagwandore weche mamoko nikech wang'eni the future is assured. To seche ma somo sane wan gi mgomo nyicho wachako gi jopuonj primary ogidhi nyithindwa ma kata ne dhi timo KCSE gichopo to giyudo ka classrooms no endi jopuonj onge nikech mgomo nikech CBA mane gi sign ma gi deposit e court ni sirikal pod neno mani mano pod okwonyal timo negi kaka gidwaro. Winjruok aina go emo onego bed ni wang'iyo kaka wahil gi sani. Pesa ma sirikal solo choke osuru sani en pesa ma is adequate mondo wa fund godo somo kuonde te. Kendo jopuonj gigi neno kaka itemo mondo mi gidwar mondo mi okony gigo gin gi tich matek. Nitiere segments mag somo ka endi kaka apani mbaka no watu osewuok chon mar junior secondary school kama the capacity mar jopuonj the numbers mag jopuonj madhi kanyo gi tin kabisa. Na neno ka TSC no seketo ma